Zalopoga imadwa mbut siasa ni ndo maro ODM mano kanyo migosi Abdul Somed Sharif Nassir orwako romo mar linda Mwananchi mabende koregeto mar Dhibago e county ndo ma Mombasa. Nassir wacho kanyo diro market kod mano ndo kata kitimo to ber ka nyayo kwe kinde duto ko wacho kanyo ni lweny kachiel kod tulo mabende noneno Kitengela kachiel kod Kakamega e kinde romo mano kalo chien mag linda Mwananchi okonego bed ni neno kata matin e kinde go koma bende ne olose county ndo ma Mombasa. Nassir weto ko paro kata weche mabende sebedo ka lieko pacho kaendi ni don but siasa no ndo mar ODM no pogore kotenore kanyo kod pogruok mar paro motelo kanyo ni yiero maduong' mabende geno timo pacho kaendi e higa manyien mano mar 2027. I'm not aware of any of those two issues. I'm not aware of any functions within ODM. ODM is only one ODM. If someone else calls themselves a faction of ODM, they're not a faction. They are actually not ODM. That is one. Two, you've asked me whether they are coming to Mombasa. Everyone is welcome. I'm only going to request ya kuwa waache because we know hizo tear gas ni zao. Ningeomba tu waache tear gas zao Kitengela, wasikuje nazo Mombasa. Hapa ni mji wa amani. Kila moja aje aongee vile anataka kuongea, aende zake, atuachie mji wetu na amani. Three, whether there's tension between UDA and ODM, I actually don't see any tension at all. This is it's a rivalry between ni mambo ya friendly too, yeah. And besides, unajua ile kitu kwamba tunazungumza ni kwa baada ODM delegates ikimalizika end of the month kutakuwa na ODM delegates conference. It'll now give a basis in which we are going to be able to engage UDA. How are we going to engage UDA? What is the format? Wao watafanya nini, sisi tuweze kufanya nini? But for now, there's the only intent until after the delegates conference, then we will be able to agree on way forward. Speaker Marod Bulamamalo Moses Wetangula